Sani maisha tek. Nyinga Dennis Ochieng Otieno, ajadak ma Kisumo kae. Kalure gi 10-point agenda mano onego bed nobedo implemented, an kaka japiny ok ane ka odhi maber. Nikech kae higni mosekalo go ng'eny. Kata kane bed en gima sirikal nigi yo maber mar mondo otimre. Dikoro waseneno kata 5 kuom kata 6 kosebedo implemented. Mondo wabed gi hope na 4 modong' gi dhi bedo implemented. Lakini ka kila time kochopo to time gi mimedo jo committee go mimedo time, wan kaka jopiny aneno ka onge gima sirikal timo. Koro ne wakwayo ka ginyalo medo gitime gino piyo mondo kata wane kaka jopiny kwanza joma nohinyre ng'anyo ka kinyalo chulgi at least mano bed first priority. Kech wan Kisumo kae wan ema ne wahinyre moloyo kamoro amora. Koro akwayo sirikal ka gin gi adier gi geno ni gidwaro implement 10-point agenda gi, gichake gi joma ne ohinyre ng'anyo mondo family mane obedo affected owinjie ne be sirikal ni kodgi gadiera. 80% jotelo man malo ema winjo maber. Japiny kae wach ni gineno mana 20% nikech ibiro nyiswa ni loso nwa ndara. Kineno ndara kochak loso allowed kilomita moko 5 bas contractor dhi to lal. Koro yudo ka giro bedo na siasa, yudo ka en gima nitiyo go mar loso siasa mar 2027. Ne bed ni loso gimoro kaka ndara, watim example Moroni Mamboleo Road. Ineno ka lose matin, contractor duogo lal gino dong' kanyo. Koro achanga to broad based government ni onego bed ni wa feel ni wan e sirikal, lakini 80% jotelo wa mamalo